reports, and NACADA has a listening ear. Jogo makedo ratiro ma Uganda uchiwo ywak gi kalure kod medruok e ywaruok mag lowo to ahinya majuko mond liete kaunti ya Migori kakoro gidwaro mondo me piny owacho keto kenge mag tieko ywaruok mag lowo ma osekelo lal e kind oganda. Kane giwuoro mar puonjo oganda yore mag tieko ywaruok mag lowo kod yo mar manyo ratiro mag lowo, romo manolos gi riwruok mar Civil Society Organization CSO Network, jokanyogo makedo e ratiro mag oganda kotene kod jatatije mar riwruok mar CSO Network Betty Okero wacho ni cases mag lowo ma ilaro osedhi malo e kaunti ya Migori. Okero wacho ni thoth jogo ma imayo lowo gin mond liete kaunti ya Migori. Koro kasedhi kaland gi barua no to adhi apimo ne land register ne an ose retire koro ng'isa ni tang'ane na barua no ne an ge basa kamata tango ne kamato kaka tango ne ni tugolo okaw kalam ya goge koni to gogo x kama to dire box to ng'isa ni wuogo ko kiki chaki duoga kiduogo fisa kata bromaki koro nyaka kawuona setemo luwo lobini to tama to thoth ji mahinyore en mond liete to kata mine. Inyalo yudo ni kata nyiri modong' e dala nikech ni gin nyiri kende yudo ka ji ketho ratichgi. So wabiro kae kuom timo gik moko adek. Mokwongo wapuonjo ji. Mar ariyo wadwa ng'e ni chandruok ma jogo nitiere godo en ang'o. Mar adek watudo gi serikal mondo wach ma gintiere godo no obed ni ok wawe kae ka ji oseywak to waluwo bang' gino mondo wane kaka ginyalo yudo ratichgi. To mar ang'wen wadwa bedo piny gi jok maluongo ni duty bearers mondo wapimne gi chandruok ma mine luwo mondo wane kaka inyalo lok gima dhi nyime e gweng'. Gima wasefwenyo kuom ndalo mwasebedo kwa tiyo higni 10 en ni achiel kuom gik ma wayudo kuom japiny ma kawaida en ni ji mang'eny kamoro pod ok ong'eyo okenge monego kaw mondo mi oyud ratiro gi kuond monego dhiye mar mondo